Nyakwara Mugiajwang' ochopo kanyo sa 7 mar odiechieng' kamoro amora ma intiere. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi neno weche manyien mag migago mwaikoni kawuono ma chieng' tich abich. Tarik en 19 dwe mar 9 higa mar 2025. Waikoni mathoth mago matimore sirikal mamalo kaachiel kod mago matimore sirikal magwa mag kor gwenge. Kama nyaka sani koro weche mopogore opogore timore, mano moriwo weche mag ng'anyo mago mag nurses kaachiel kod dwaro mag jopuonje pacho kae. Ahinya to jopuonje mago mag JSS makoro gidwaro mar mondo mi gin bende omigi thuolo mar chunga kar kendgi. Mago kaachiel kod mamoko mathoth waikoni weche manyien mag migago. Nyakwara Mugiajwang' to magi thuond weche ma omiyo pek. Those who do not have land, assets to sell so that they can get help, that even them, they will be beneficiaries of health at the highest standard possible. Sirikal biro tiyo matek mar neno ni onge ja Kenya mora mora modong' chien e yor ndikruok kod chudo ne SHA. We are going for our workplaces, we are not being paid, we are offering services, we are not being remunerated. We are here out, and let everybody know that this strike is going to take the longest time possible. Governor Siaya James Orengo okwayo nurses mang'anyo mondo doge tich e kinde magitwak mar chopo dwachgi. Wawacho gi dwol achiel ni junior secondary nyaka chung' kende. Challenges mang'eny magin gogi nyalo bedo sorted out maber komigi their own administrative structure. Riwruok jopuonj mar Kupet bade ma Migori kod jopuonj mag junior school dwaro mondo piny owacho oket skunde mag JSS ochung' kar kendgi. Nyakwara Mugiajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi bed koda nyaka e giko mar weche manyien mag migago. Nyinga Joyce Oduor. Jatend piny William Ruto koro wacho ni gibiro tiyo matek mar neno ni onge oganda ja Kenya mora mora modong' chien e yor ndikruok kod chudo ne okumba mar thieth mar SHA. Matok yango jumbe moko adek mokalo ni piny owacho biro chudo ne kwan oganda duto maromo milion 2.2 maonge nyalo mar chulo omenda madwarore ne okumba makamano. Kaluwore gi Ruto, ma en achiel kuom yore mag neno ni oganda duto oyudo thieth makare kendo marang'iny mamalo. E kindego ojiwo bende jood bura kaachiel kod governors mondo mi oriwre lwedo gi sirikal mamalo kaka yor fwenyo jogo maonge nyalo kendo ma piny owacho nyalo konyo e yor chudo mar SHA. The people of Kenya, that because of the Constitution, Section 43 of the Constitution of Kenya, it makes it mandatory for government, because health is not a privilege for those who can afford. It is a right for every citizen of the Republic of Kenya. It is also our commitment under the bottom-up economic transformation agenda that we are going to make it possible for those who do not have the means, those who do not have the income, those who do not have land, assets to sell so that they can get help, that even them, they will be beneficiaries of health at the highest standard possible. Ng'anyo mar nurses e kaunti ma Siaya odonjo odiechienge mar adek kawuono ka Gavana ma Siaya James Orengo okwayo gi mondo gidoge tich e seche ma ten kaunti ma Siaya temo mar chopo dwaro maggi. Ng'anyono mane ochakore tich adek jumani kaluwore kod riwruog nurses mar Kenya National Union of Nurses en nikech ten kaunti ma Siaya oserem chopo singo mar winjruok mane gichope dwe mokadho mane omiyo gichungo ng'anyo mar mondo mi gilalre. Jagoro mar riwruog nurses bade ma Siaya Kennedy Hamisi oseyo ten kaunti ma Siaya kuom jwang'o dwaro maggi kata obedo ni ne gimiyo ten kaunti no dwe achiel mar chopo dwaro maggi. Nurses go ywago deko mar osara mar dwe mar 8 e kind dwaro mamoko. Koloso ewi wachno, Gavana ma Siaya James Orengo okwayo nurses mondo doge tich kowacho ni dwaro gi moko dwaro twak matut kod duol mar governors ka dwaro mar chudo mar osara ma odeko osenen kendo bro chako chudo mar omenda kawuono. The 30 days we did another strike notice to our employer. The employer never engaged us in any way, and then we decided now to down our tools officially
as from yesterday. We are on this strike until further notice. The further notice means until the employer implements our agreement that we had last month. We are not ready for any negotiations. What we want today is implementations. No meetings. If at all there is a meeting, then it is a meeting that should tell us that all our grievances have been met. It is the county government of Siaya striking against Wananchi, against the citizens of Siaya County. The vital health system and health services has been compromised. And we are here on street. We want to say this, that we urge the public to join us. We are here suffering because of them. We are going for our workplaces. We are not being paid. We are offering services. We are not being remunerated. We are here out. And let everybody know that this strike is going to take the longest time possible. But we appeal to them to allow this matter to be resolved peacefully. Let's sit around the table at national level through the Council of Governors and their national officials, and locally, if we reach an understanding that as of today, their monies will be paid for the month of August, because I don't think we have any arrear. Riwruok mar jopuonja sekondar Kenya Union of Post Primary Education Teachers KUPPET e bade ma Migori kod jopuonj mag junior secondary e county ma Migori dwaro mondo piny owacho oket sikunde mag JSS ma nyuan gi kod primary ka giyuago sand kowuok kuom boards mar primary kod jotend sikunde mag primary ma sani tayo junior secondar. Jafombo maro e county ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Solidarity forever. E kinde ma piny owacho kod ji mamoko e sektor mar somo medo keto kenge mag tego somo e skunde mag junior secondar, riwruok mar jopuonje mag skunde mag secondar, the Kenya Union of Post Primary Education Teachers KUPPET kod jopuonj mag junior secondar e kaunti ma Migori dwaro mondo koro sikunde mag junior secondar ochung' kar kendgi. Gidwaro mondo sikundego mag junior secondar obed kod board mag-gi, oketnegi omenda mag gitenge mok nedo kawo kalo kuom skundego mag primary, kendo omigi jotend sikunde manyatayo skundego. Aseteme sani igni adek. Koro Hanson lwedo makoro timo gini oyudo niya kare ok nobere sekondari samoro to primary to koro okobere saidi. Gima koro bergo achung'ra kenda. Omiyo sani wawacho gi dwol achiel ni junior secondary nyaka chung' kende. Koro gik manyaka sirikal kaw board manyien manigi qualification moromo mondo ta weche mag dongruok mag junior secondary. Challenges mang'eny magin gogi nyalo bedo sorted out maber komigi their own administrative structure. Jopuonje mag junior secondary county ma Migori gi kaw tele kod Bolifo Dhiambo wachne gi yudo sand kaw kuom board kod jotend sikunde mathoth mag primary masano telonegi. Sirikal oro pesa mang'eny monego bed ni chung'ne weche mag sipode e secondary mar junior to gi primary. Ka pesa orne ja junior mondo bige support, ok wadwa neno ja primary machaka donje pesa no, miyo weche mag support ok dhi maber. Wadwaro ni wachung' kendwa. Ka un gi jo board ma ok ong'eyo gigo mag secondary monego omi gigo mag secondary, gini osekelonwa chandruok. Iyudo ka japuonj ondiko maber ni owinjo miye chemicals machalo kama, owinjo ger laboratory kamitime somo mag nonro, to jo board nikech ok gin gi lony moromo e weche mag secondary biro wacho ni pesa mondo ochiel godo sikul, pesa mondo owir godo rangi klas 2 manyocha pok owir higni 40 mokalo. Seche gi biro yudo ni seche ma onego bed ni ja junior tiyo gi program machielo, mane sama ja primary bende wuok ndimo program. Jopuonj mag junior secondary wacho ni ywaruok mapek osebede kindgi kod jotend sikunde mag primary kaachiel kod board masano telonegi, ywaruok ma ikelo kod gigo mopogore opogore ma oting'o pogruok e rang'iny mar tiegruok e kind jopuonjego mag junior secondary kod mago mag primary. And if the government feels that we cannot manage on our own as JS teachers, they need to get us high school teachers to come and
be the administrators in our institution. Show us the direction. We are not going to stagnate anywhere. Give us a way that when we are from this place, we are going to the other step. Not that we are just there. We are just there waiting for I don't know who from where to come and tell us to go where. Jagoro mar Kupete Badima Migori Samuel Orwaja Solo, kaachiel kod jakom mare Henry Otunga, wan junior secondary, nyaka koro keti ma ochung' kende e yor telo, omenda kod mamoko mondo eka koro chenro mage odhi e yono makare. Koro wakwayo sirikal kaka jo junior school ni mondo gi review sectional paper 1 of 2024 makoro sani wacho ni sectional paper 1 of 2025 ma wacho ni HOI oningo beni mako gigi te from ECD to primary to June. Penjo maduong' en ni to bende sikunde mag junior secondary ka oketo chung' kar kendgi bende omenda ma gidhi yudo ka okalo kuom miyo jopuonjre ma ong'ere kaka petition nyalo miyo gichung' kendgi e yo motegno. Capitation sirikal at the moment okete at 15,000 per student e junior school. Mano okrom. To kata kamano, mathin magichako go no, oningo bed managed maber e weche mag junior school. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gavana ma Siaya James Orengo gikone ogolo duonde e wi jochiw thieth manyawawa ma yande ochungie tich e kaunti ma Siaya. Gavana Orengo ogolo chik mondo tim nonro matut e wi wachno koyango ni nitiere barupe ma oyudo kowuok kuom jochiw thieth mane ochungie tich mayuak ni ne ochungie tich e yo ma ok ni kare. Tumachiel koro bang' bod mandiko jotije piny owacho e kaunti ma Siaya thicho oko e tich jotije 380 mosebedo katiyo e migawo mar thieth e kaunti ma Siaya ataro mar chik. Gavana ma Siaya James Orengo gikone oloso e wi jotije manyawawa e kaunti ma Siaya. Koloso kod jofwamb weche e apise mage, Gavana Orengo owacho ni oseyudo ywak mathoth kowuok kuom jogo mane ochungie tich kendo golo chik mondo od buch kaunti ma Siaya otim nonro matut e wi wachno. I have received a petition dated 15th September from a number of persons named in the petition expressing concerns for purportedly having been unfairly dismissed by the county government of Siaya from service in the health department. A similar petition has also been presented to the County Assembly of Siaya. At this stage, I do not wish to compromise or interfere with the inquiry or intervention that will be undertaken by the County Assembly or any other investigations that may be launched by the agencies of Kenya's criminal justice system. Gavana Orengo bende wacho ni jogo ma utudore kod wachno owinjo timnegi nonro mar kit kaka gidak, komedo ni od buch kaunti ma Siaya owinjo kaw thuolo mar jumbe 2 e tieko nonro margi. I urge them all, and that is the County Assembly and agencies of the criminal justice system, to carry out thorough investigations and expose this scam for what it is. It would also be necessary to conduct lifestyle audits on some of the individuals who could eventually become persons of interest. Noting the public outrage over this issue, we urge the Assembly to conclude this matter in a fortnight rather than a month. Bende oyango ni jogo moyud kod ketho ibiro kawnegi ondamo mager mar chik kaluwore kod pen chike ma pachoka, komedo ni nyaka gibi giti kod duoko mar nonro mowuok e od buch kaunti ma Siaya kod migepe mag sirikal mabiro timo nonro. Those found responsible and liable must be punished for this callous and criminal enterprise. The county government of Siaya will cooperate fully and abide with, in accordance with the law, each and all recommendations and resolutions made by the County Assembly or other relevant state organs, including the enforcement of administrative action. Gavana Orengo omedo ni nitie dwaro mar nono kit kaka jochiw thieth go mane ochungie tich ne ondikie tich kaponi en kaluwore kod chik kata oyo. Kolero ni nitiere yo maler mayango kaka winjo ndik e tich jotije piny owacho. There is need to engage with the victims and address their plight in the context of the manner in which the issue arose.
There are clear procedures for qualified persons to be appointed and deployed as part of the staff establishments. Jobs must be advertised, applications must be made, and interviews conducted. That is the only path for qualified persons to be appointed and become employees of the county public service. Mabiro tok jochiw thieth 380 mane ochungie tich ni gin jotije manyawawa bago ng'anyo e kaunti ma Siaya ka gikwedo ni ok gin jotije manyawawa. Gikone to duola mochung'ne ndiko obila e Thurka NPSC olando kepo mar obila maromo 10,000 bang' ywaruok e kind duolno gi bad migawo mar obila NPS kuom thuolo malach. NPSC e oboke mapile mapachoka okwayo jogo man kod dwaro mar bedo obila mondo bi okaw form e mbui kendo gindik nonro margi motelo ne chopo e centers ma ibiro timie kepo mar obila. Duolno chano chako kepo no e kind tarik 3 nyaka 7 dwe manyien e centers maromo 416 kama jo Kenya ma hikgi ni e kind 18 nyaka 28 to ne oyudo grade mar D+ kadhi nyime ibiro ndiki e tij obila. E oboke no jatatije ka NPSC Peter Lelei ne okone rawere man kod gombo mar tij obila onego bi chop e centers mag kepo ka gimanore gi oboke mag tiegruok ka achiel gi opande maggi. Bad migawo mar obila NPS gimano mochung'ne ndiko obila NPSC osebedo kod ywaruok mokalo ewi kaka onego ndiko obila gino mosemiyo chenro no oyulo ka ikelo winjruok kaka inyalo tima kepo no. Wale wanaweza, wale wezi na Oseromo dweche 7 koro bang' sikunde moko mag sekondari ka okang' mar chako puonjo dho Russia kaka chiela kuom yore mag konyo jopuonjre winjo dhok mamoko chal manenore ka koro nyago lemo. Ka giloso e skund sekondari ma Motonto mayudore Kitutu North County ma Kisii, jokanyo mawuok piny Russia ma bende e japuonj mar dhokno wacho ni gimor gi okang' ma gisegoyo koda mor ma jopuonjre osenyiso kakadho e chenro maotisi kaka Path to Russia. Jodaka magweng'no bende onyiso mor margi ewi wachno. Wote kwa sababu wanafunzi wote wanajua Kirusi kidogo. Nimeshangaa wanafunzi wote wahadari sana na pia walimu na principal of this school. I'm happy that when they first came and learned the Russian alphabet, they were able to catch it, they were able to comprehend it, and the enthusiasm that I witnessed here today when we were in class, I've seen them doing actual writings. Each one of them has been able to do their name in a wristband, and for me that is progress. This is a new language that is now taking root in our sites here, Kisii region. I think with more of their coming, our learners will get that opportunity to also learn another foreign language which they have never had. And also the most we learn about the family values that we acquired most in the culture traditional of Russian. Kaudhi mbele ni rawere 18 oresi bang' yie margi manyinge Al Jazeera nimo enam chumbi gwenge chiko mane nie piem e nyasi mar Maulida mane dhi mbele e dhowath Malamu. Wachore bende ni yamo mane kudho matek e mane omiyo yieno onimo. Kata kamano jogo mane tiyo gi yiedhigo noyudo kony ka masira makamano pok ojukogi. Kuja mmekaa na sisi kutoka mwanzo mpaka sasa at the end, make sure everything usalama wetu uko sawa na chombo chetu pia sisi Al Jazeera na equipment zenye ambazo ziko ndani kila kitu viko sawa. Chombo chochote kinapotokea kimezama baharini deep sea, kimezama kimepotea chombo kinaenda ndo ni kazi yake ndo kutafuta chombo ama kusaidia chombo kilete ndani. Lakini kazi ile ya kazi ambayo wanaifanya baada ya kuifanya hawakuifanya. Kazi ya stahiki yao kazi kubwa ile boti madhumuni yake ni kutusaidia sisi na hakukuwa na usaidizi wa aina yoyote. Chombo chetu hichi ni kidogo, hakina uwezo, lakini tuliweza kutenga muda wetu na tukawaokoa wale vijana walikuwa katika ile boti. Kuna walikuwa wameshindwa na pumzi, kuna walikuwa wameshindwa na kuogelea, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu
na ushirikiano wa wetu sisi sote hapa tumeweza kwanza kuokoa wao ambao tumeokoa nafsi, pili tumeweza kuokoa chombo chao ambacho ni cha gharama, ambao hata hivi ninavyozungumza wote wako safe and sound na tayari boti lao tumeleta ufuoni. Mokukum joda kama uoke gwenge maga Antuambui koda Mbututi mayudore Igembe South County Mameru koro chwalo ywak margi kaluore ni pok giyudo chudo kowuok kuom KWS. Matok lal mane giyudo bang' liech monjo puthegi kendo jatend piny William Ruto wacho ni nochwalo omenda maromo milion 950 ne jogo mane yudo lal makamano. Kata kamano, apisas mag KWS ma kar rito le mag bungu Mameru wacho ni podi girito mondo mitend migao mar omenda ochwale gi omenda ma jatend piny nosingo e kinde mane otimo limbe mare e gwengego. Ndofu ikaisa kabisa. Sasa tuliahindiwa kulipwa. Rais akakuja akatoa pesa ya kulipa pesa yetu na 50. Hakuna kitu tumewahi kupata mpaka wa leo. Namba yetu ya banki tukawavatia. Tukaambiwa baada ya siku 2-3 tutapewa hizo pesa. Na mpaka saa masamba yetu hakuna hata mbeu ya kupanda, hakuna kitu chochote tuko naye mpaka saa hii. Bwana President Samuel Ruto, tunakuomba wale watu wako na hiyo pesa tufuatilie. Bibi yangu aliuawa miaka 30 iliisha na nikabaki peke yangu. Na sijaoa bibi ingine. Maisha yangu ikaribika yote na saa hii mimi sina bibi ingine. President wetu, kama umesema umekuja kutuahidi wewe mwenyewe, tunakulaumu na tunajua wewe ulitenda kitendo nikaona na macho hiyo cheki. Sasa chukuma Kora mugejo nganyisi ni weche makamagi nyalo nena chiel kachiel kokalo yore waduto te mag tudruok mano moriwo Facebook kachiel koda YouTube kama wantiere achiel kachiel. Asoma ne moko kuom ote ma uchwalo no e Facebook kacha kama wantiere live. Mary Akoth wacho na winjo umalera ka an Kisumo. Celine Dion wacho na no migago ka an Kuoyo Kochia. Onyango Nyango wacho ni mkuu. Deno bende wacho ni margema gota regea aneno malera kendo migago chopo na eyo makare. Alano huko wacho ni mano chok nyalego Ramula Kabondo wacho na no news mos gimenwa nyalego koda joramula Kabondo te. Ruth Nyathio Chienga wacho ni weche Siaya teka manadeno. Wacho ni wageni ni wangni governor dhi yudo adiera mar wach. Aneno migago ka an umoja enako. Ote machielo bende wacho kae ni neno eyo makare mano okumu Kezia wacho na mor sana kit kaka weche manyien mag migago chopo na makare kantiere chuny boma ma Kisumo. Kanyakora mogia jong waka uyo madundo ka waduogo tadhi mbele kod weche manyien mag migago kikidhi mabor. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni kapok ingado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Kwere luo negero kund dhok. Kata kamano, kuo jamni oloko timbe oganda kendo moko koro nindo gi jambgi e udi. Waka kwarito gi oknenwa kano gi yot. Onge kaka warito gi nikech waonge gi gik manyarito kaka bunde. Ei gweng' Maragana Suna West, e kaunti ma Migori, kuo jamni e yor ang'enge kod nek omiyo miero dong gunda ka nyithindo dong kie. Kata dod dhok ing'en no ka gigoyo. Dod mayie mane gigoyo. To gidonjo to gisogo gombo mayo gi bunde to gigo chigi gi bunde to giwuok gidhi. Kata kamano, moko ne gin jokuo jamni to sane giyudo lokruok kendo bolo timbego piny.
Tudri kod Walter Nyambaga chieng' Ngeso saa 1:30 otieno kokeloni sigana mar adhonde kuo jamni. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo nyakwara Mugejwang' weche manyien mag migago. Ikruok mar nyiso mwandu koro dhi nyime e pap ma Jamhuri bore Nairobi ka igeno ni jopur, johala kod welo mawuok e gwenge mopogore opogore pachoka gi pinje maoko biro yuoro. Chenro ma higani geto chwalo e rang'iny mamalo pur ka bende moko kuom lokruok minyalo timi e sekta no, gigo manyalo konyo bende ber chal mar uchumi e pachoka. Nyasino biro chiwo thuolo bende ne jokanyo mondo olalre e paro ewi moko kuom yore minyalo tigodo e bero sekta mar pur, mar ohala kod mar lonya manyasani. This year's trade fair will run from 29th of September to the 5th of October under the Promoting Economic Smart Agriculture and Trade Initiative for Sustainable Economic Growth. Our priority is to elevate the experience for both exhibitors and visitors. To achieve this, we are investing in systems, infrastructure, and people to ensure seamless access, enhance customer service, and robust security. The Nairobi Trade Fair, International Trade Fair, is here to break barriers and ensure then that we are able to provide you services at a closer look, and the government services will be under one roof. In case you come across a lost child within the showground, we are requesting that you contact us through the numbers that which will display within the showgrounds, which will help in reuniting that child with his or her family. Jodongo mag oganda joteso onyiso jaod bura ma Teso North Oku Kaunya mondo were gi chenro manyalo pogo kendo ketho achiel mar oganda no kuom chano nyasi mar sidhe kaka jaloso mar oganda joteso. Jodongo go okwedo chenro moramora mar yango Kaunya kaka jaloso margi e nyasi ma ochano bago chieng' Ngeso mar jumani ka giwacho ni en ataro mar kido kod timbe oganda no. Ka otelnegi kod jalup ogai maduong' mar joteso Frederick Adungo, jodongo go olero okang' makamano dhi kelo pogruok e kindgi ka giramo ni ok gibi yuoro e nyasi no. Bende ginyonore ni ogai mar oganda joteso e Kenya gi Uganda Paul Emolot podi e jaloso margi. Established leadership. It undermines the sanctity of our institutions, disregards the will of our people, and seeks to politicize our culture for personal gain. Hatuwezi kuchanganya siasa na utamaduni. Jinsi umesikia sisi hatujahusishwa, na katika press statement Deputy Prime Minister ametoa kinagaubaga ya kwamba sisi hatuhusiki na hata yule Emormor hatafika pale. Kama ni kujiandaa kwa siasa, wachukue mkondo wa kisiasa kufanya public participation kule nyumbani, sio ili waweze kuidhinishwa. Sisi tunaidhinishwa watu kulingana na umoja, utamaduni na maendeleo na elimu. The spokesperson of the Teso people is His Royal Highness Emormor Papa Teso. His regional spokesman on his behalf are the Deputy Prime Ministers. In Kenya, it is Frederick Adungo. Anybody else can go for any other position they want. The MP has plenty of opportunities ambao yeye anaweza kuwa spokesperson kwa bunge, in any gathering, funeral, wedding, anywhere.
Timbe mag kuo mag ang'enge osegoyo tach e boma ma Maralal kuom thuolo mar dweche 6 kama jodak mag gwengego oselalo omenda makore lach e monj ma itimo e seche mag otieno. Jopiny koro kwayo jotelo maggi mondo donjre e wachno kaka yo mar duoko arita e gwengego ne jopiny kaachiel gi johala. Jatend obila ma Maralal Martin Otieno oyango ni gisemako achiel kuom achije ma itudo gi timbe njore e gwengego ka bende opako jopiny kuom konyogi kod maling'ling e mako achijno. Where there were 3 bandits, one of them armed with an AK-47, stole 50,000 shillings. I wish to thank members of the public for giving us the information that helped apprehend him. And also I wish to thank the owner of the shop for installing the CCTV that helped us to identify the suspect. Watu wanachapo mchana sana hapa tauni. Na watu wamechukua madeni, maloni ni mingi na inabidi sasa watu wafunge biashara mapema, si vizuri. So tunaumia. Ni makosa sana kama watu wana biashara kama mimi. Ile pesa kidogo tunachukua na maybe mtu amechukua loan, maybe mtu ameuza mbuzi, ameona afanye biashara ya kuuza viatu kidogo, atafute kitu kidogo ya kulisha watoto na school fees. Ni hatari sana kama tunapigwa na ni makosa. Nyadendi moro mane igalo ni otho ma oiki odugo pacho dweche 8 kendo weyo anyuola mare kod buok. Sara Kwamboka mawuok e gweng' ma Nyaribari Masaba e kaunti ma Kisii oyudore bang' ka familia mare no oiko ringre dwe mar 2 higani kane giweni mano ne ringre ne. Jafumbo marwa ma Kisii Crispin Otieno ne gilerno. En buok maduong' ne gweng'ni magot nyango mani Nyaribari Masaba e kaunti ma Kisii bang' nyadendino ma jahigni 20 mayande gi bago nyasi mar ik mare dweche 8 mokalo nyiedhore oko kendo duogo pacho. Tarik 5 dwe mar 11 higa mokalo mar 2024 Sara Kwamboka ne olal apoya kendo familia mare ne ok nyal yude. Bang' dweche 4 ripot ne ochopo ni ringre ne oyudi e kar kano ringre manie hospital Magucha e boma Makeroka. Min mare kod anyuonde mamoko ne odhi ma oyango ringre Sara e kinde no. Sasa wakati nilienda kuangalia afisi, sasa nikiona nikafahamisha wangu kwa meno hata ni uso. Pichani ema ne otigo e sandug ik mar mosenindo e kinde no. Ruoth mag gweng'no bende ne ogolo oboke mar yango tho mani kod tarige mag nyuol kod tho mar Sara. Dweche 8 bang'e jal mane iweni otho ogoyo simu kendo ludo i anyuonde. Sasa ile na simu lady akaniambia sasa nataka muongee na mtoto wako. Kamwambia mtoto gani? Akaniambia Sara napiga simu. Sara nikastuka ngatoa ile sugulia kwa jiko nikaweka chini. Na sasa hatuna pesa. Venye tuko hivi tuko maskini. Chenye tulikuwa nacho tuliuza tukamaliza. Ndio huu mwili ukazikwa. Ne wamanyo Sara manyaka sani otamni ok nyal donjo e dalagi. En adieri ni Sara Kwamboka ngima kendo ringre mane oiki en mar ng'ama chielo ma ok en. Ne wapenje matut e wi kuma ne odhie e kinde mane uwinjore obed e klas 12. Hiyo wakati nilipiga simu. Sasa nilipiga haiku inafanya nikaenda kupiga ya mzee kakata. Wich bar koro ni kuom familia mare mar manyo yor golo oko e bur ringre mane giiko gino madhi kawgi e kind siling 50,000 nyaka 200,000 kaluwore kod okinde mane gilosogo. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Jodak e gwenge mag Nyanchwa e kaunti ma Kisii
ne obago ng'anyo ka giseyo mokalo ten kanisa mar SDA e bwo South Kenya Conference kaluwore kod seyo mag mibadhi gi telo marach. Jodak-go ne oting'o oboke ma ondiki oko mar log tich mar South Kenya Conference ka gidwaro duoko e weche mane gisundo kuom kanisano. Kata kamano, tend South Kenya Conference kokalo e apisi mochung' ne weche tudruok, Pastor Job Obara ne okwedo seyogo. Our grandfathers, led by pioneer Pastor Paul Nyamoya, donated over 42 acres of land of the Seventh-day Adventist missionary work to advance Adventism in Kenya and East Africa. We are so disappointed to learn that the leaders of the South Kenya Conference have aided corruption, land grabbing, mismanagement of the schools and the hospital for personal and selfish gains. Not ready to sit with us. That's why we have now set this as a number one step. We are legally and we are going to follow all the legal avenues so that we can get our rights as members of the communities. So to those people who might be here thinking that this is just a one or illegal demonstration, please be informed that it's really legal, and the area chief is informed, as I said before. Things which I've heard is that Nyanchwa land has been sold. It's not sold. Some people have allocated themselves land in Nyanchwa. It's not. This is a lease land. And lease land is not community land. It is county government land. And we are responsible tenants at this place. I think that's what I can say. En odiochieng' mar adek kapodi manyo ringre jalupo moro mane onimo e pi e dho wath Mangege mayudore Kisumu West. Anyuola mar jagono kod jolupo wetene nigi chuny lit e sama gikwayo piny owacho kod jotelo mondo konygi gi gige goyo abal kod yiedhi mago speedboats mondo migi yot e manyo ringre jagono kendo bende keto okenge manyalo konyo e geng'o masiche machal kod kamano. Jafumbo marwa Millicent Adhiambo gi ler mathoth. Menyo mar ringre jalupo moro ma jahigni 40 ma oyang nyinge kaka Steve Ochieng Tom ochopo odiochienge mar adek e dho wath Mangege mayudore e sub county ma Kisumu West. Jogo abal mawuok e tend dho wedhe malworano, tend arita mag dho wedhe, Coast Guard kaachiel gi jolupo giwegi tiyo kanyakla mar timo menyo ne ringre jagono e sama anyuola mare to lit pod omako chunygi. Huyu jamaa tumekuwa na yeye na watoto 4, 3 boys and 1 girl. Koro nogona simo saa 4:48. Mano nyisa no lwar e pi. Nyalo nyiso sirikal nikech ngima tek ka ng'ato achiel. Min mare Monica Aoko ne okwayo piny owacho mondo omiye jolupo gige kilwa manyasani mondo kony e geng'o midhiero makamago. Wawuoyo kode saa 7 ka wan kode mesa wachiemo kunano dhi nam. Koro mo gimoro saa 4:30 madhi 5 tayudo report ni no lwar e pi. Koro en kuyo ni an kaka min nyathi. Jolupo wetene korka korgi to ne oywago onge mag lep go abal kata life jackets kod yiedhi speedboats moromo. Gino magikoni osemiyo menyo margi pok odhi nyime kaka ne giparo ka gikwayo piny owacho mondo konygi yudo life jackets kod speedboats mondo giyud fuong'ruok. Seche ma chalo kamagi to wan gi kuyo mar ywago achiel kuom jolupo wadwa ma otieno ma piny orugo nyoro kuom hawi marach kaluwore gi kit yamo manyo ywak nyo okier ma olwar e pi kendo jowadgi nyotemo ni mondo juke to hawi marach nyok gi konyo ngimane. Lack of speedboat sani mondo mi ang' wachop kama wadwa chuka manyo bodi olware dhi kao time mondo mi wachop kuro. Koro wakwayo sirikal marwa ma Kisumu County
ma Mr. Anyang' Nyong'o wakwaye kuom ng'wono mare ni oyie okonye ngege BMU ma en kama duong' kendo en kambi mondiko ji mang'eny. Jakom dho wadhno oyango ni dhowedhe mayudore ei Kisumu West osewito ji 3 e thuolo machuok mokalo e masiche mopogore ei nam, wach mowacho ni chuno mondo koro sirikal oket yore makare mag ritruok e kinde kiluwa. Sida makelo magi en ni jolupo ok nyal afford life jackets. Koro ka sirikal nyalo biro gi measures manyalo konyowa mondo wabed gi these life jackets magi nyalo dhigo nam tapani nyalo bedo better, wanyalo bedo gi station maber ahinya e beaches. Jaked ne ratich oganda e alworano to ne osiemo wang' jolupo mondo owedhi e kiluwa ka gimer kaka achiel kuom yore mag geng'o masiche makamago. Life jacket okiting'o ne jo Coast Guard kata jo fisheries. Ting' life jacket no to rwake sami donje pi mondo kapo nono ni lwar to ung'e ni utiyo gi injin. Jo wadu dipoko kwanyi kapok inimo. Nitiere nyaka nyithindo ma pod dhi nam samoro gibilo gigi moko matin. Bende okwayo jotelo moyier kod migawo mochung' ne dongruok mag dhowedhe mondo donjre wachno ochwal sir kod kony madwarore kowacho ni masira makama dwaro omenda kod lony moromo. Mondo mi jotendwa kochakore gi MCA, MP gi jotelo mamoko mwaneno ga kaluorore biro kama kendo chiwo kony makende ne jogo madwa dhi menyo kaka jongege BMU. Payo ni Beach Management Unit Network manitiere within Kisumu West Sub County sama kama onego bed dhowedhe go duto nywako dhowath mangege BMU ka gidhi menyo. E sama menyo mar ringre Steve Ochieng dhi nyime, anyuola mare kod jolupo wetene pod omako geno ni gibiro yudo ringrene kendo yudo konyruok ni piny owacho biro winjo ywakgi kendo keto kenge mag geng'o masiche manyalo biro e kinde manyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ngege, Kisumu County. Jotije mag reru machon gin jogo mane otiyo matek pachoka kendo mako motegno achiel kuom kembe mane kelone ji mora kendo ber mathotha kane gichwalo ji kowuok e gwenge mopogore opogore pachoka kinde mane gitiyo e kambino. Jafwambo marwa Walter Nyambaga notwak gi moko kuom jogo mane otiyo e kambino mar reru. E kar dak mamako Ngeni Nairobi, achiel kuom kunde jot moting'o gendini buora mopogore opogore kaluwore kod chal mar ngima. E kaka wamedo bayo wang'wa wachich kod kit ute manie alwora maka e mbaka e kod jok modak ka gimiyowa kaka ne giyudo utege. Ing'eni iye ka kane gedogi ochako timore notimgi gi waindi manogero udigi to ne igero udigi kaluwore gi klasi mar tich gi grade ni ne ok inyal yudo ot kama midwaro neno mano mino ka ino kaka kidhi ka tinno kaka ma iwacho ni ma jo singles ni ka nitie maluto kidhi mawicho ni ka jonyuol to kidhi kucho tiwacho no hanga to kidhi kocha tiluongo ni gorofani mondo advance dhi gorofani ko en 10 by 10 man gi gine kidhi 10 by 10 mabathe kocha cha ne en 10 by 10 man gi radio ma inoki control emako KBC tiyawe ma inoki lore be inoki yawe eni yawe station yawe railway station eni control to kanye miluongie kidwaro ng'ato tich ni Paul Kotung wadwaro tich sani e ringi mondi bi reru kanyo ne iluongo go nyaka jibe. E higa mar 1986 jaduong' Paul Kotung ma en jal mane oyudo thuolo e kambi reru kokale tudruok mare kod mane en gavana ma Homa Bay Cyprian Achelius Otieno Awiti. Kabiro ka to wado 1986 ema chako tich reru ka achiro mo kato koro ondika tich railways ema chako tich central workshop ka technical school to tera od bao iluongo ni cabinet shop shop 048 kuri misano mara ini winjo bao dhi winje gima joge timo kane koro ana chaka kaja bao 1986 no kora atie cabinet shop ema ko watie ka tieko kanyo to otera 024 body shop kamilo se bodies mag locals yeah kai to katieko kanyo adhi railway training institute kanye mako adhi asome kata bedo posted back to workshops kanya anyalo paro ni engineer Mbagu majakano
ne kawa jokano ma dot mo ma kijende no guokgi no biro modhuro reru ma okela bi okelo jogo modhuro engineer gembo okelo wakajo kachnyo modhuro awiti jako otero warelo training institute makwa chiwo kindi wamosoma gidoluo rabolo idho tek ni rabolo idho tek ni gi dul ereru mapek machalo nyol awiti ok East Africa bwana awiti ne pek makidhi training institute tidonjo rabolo idho tek to wawacho mana kod dholuo unsana mare ini akanye na akara chuony ya kara chuony to te mang'ore ruka na ti karibika anawiti morwaka motera rabolo idho tek no okonyo ji mang'eny ruka wan sani kidhi e central workshops to wagon complex hotel ne gindiege manawi to rwako kidhi maintenance manager kanu mawite morwako sani within the workshops all the leadership mantie within the workshops oketgi ga witi jama weko no chako chon kapod ok en gavana mano pod en na reru to no chakore nade ing'ini reru no mane me jarero Kenya sando nyaka kawuono jomosetemo sando joreru te osetho very miserably. Why? Railways no ger a foundation mar remo kwa golo reru Mombasa kwa kile Nairobi ji otho sab maro monade mane luone man ita mane sibuche chamo to nyaka reru kadhe nyaka reru kadh kanyo omiyo reru no ger a foundation mar remo to gima no konyowa ni ji mang'eny ne riek kabisa ma tich mano opuonjwa kawuono I'm retired. I retired in 2023 but I'm called back because I'm very sharp nditiye mapuonj nyaka watim kichwangeyo gi kaka no puonjwa joka ne puonje ne gi chayo jo Africa but ne gi puonja Africa tich maler ipuonji tich mipuonji to gionge gi ubagusi. Michael Wasonga ma bende ne odonje kambi marero ega mar 1992 bende ne ochako to mana kaka japuonjre. Ngira donja 1992 alfashir mi ocho approach ko gario actually ka adonjo kaka fundi bedo kaka fundi badi training utera railway training at Siaya Railway Training Institute for 4 years. Okay. Then kuruka duogo ne nilo no artisans. Okay. Kasi ne what maintenance magbogi. Okay. Yeah. Kuro ka work to adonjo utera CX in the workshops. Kuro workshop kema betie then adonjo kurestos. Kwan magoganda magluo ne wachore ni thothka to mana mokel kod jodito. Actually joluote mabene ng'eny rira ahinya. To ido ka leadership ng'eny ne joluo mane ntiere. Ido ka performance gi mostly ne ido ka gin joluo. Ido ka as much as no ka ng'ato kosomo but ne wan kod training ma on job training. Ine no kalulenika. Ma e chunyi luo. Ine no ka. Ma e chunyi luo. Kibiro makongeni. Kidhi kalulenika. Tibiro makongeni ka. Tidhi mbotela ka. Ma e chunyi luo. Ndika maka jatero nyono ndike dhi tich. To omako ndara baka majamu to kaluo. Kiwache jatero kedo tich sa achiel yo kama. To kachopo sa 10 to giwuok gi ae tich. Maka onge jati sa 10 kachiel joro seche mang'owa osea. We were very very organized. One very proud managers manotireru kinde wa 80s and 90s. Nigi kawo ji mang'eny gi golo dala gi kele tich. Engineer Ogembo gini, engineer Mbago, engineer Siangla, engineer Doch, those people no kawo ji ogolo dala mukele tije. Mana kaka jok matiyo leru no miluore kor gweng'. Chudo ne chalo nade. Msara manomiya mokwongo en 1,440. Mano pesa mang'eny mokalo. En pesa. Donge na dak maber. Nikech ot be ne omiwa memo kwa chulo ot. Maber kai machako dakie mix kon. Kani madonje ka chako tich. Ngine kwa biro ka kondika tich 1986 ne chula 860. Kende. Ne ok en kende. Ne a lot of money. 86 was a lot of money.
duka moro malo ka nachule siling 100 adhi akano kuno ka nyalo pick anything I want for the month. Kinde ko anachako saving gereli sako I save 500 shillings per month. To mama mobe ne usa lot pin kanya ebe na mi 50 shillings ko an ka biro chiema adhi duka ka omogo adhi duka ka sukari 50 bob mana lot mar the month. To ere kaka ngimane chalo kod joreru mong'ere ne kunjore. Ineno ka ne dhi e station ka gokinyi ka garo Kisumu. To nyiri mang'eny ni loko okwamo kareru ka. Kech ne jok mano dhi ele weekend. Ong'iso gini gitiyo nan kech pe reru tedo kan kanyo. Ji ne gombo mondo jume gi joreru nikech mage kebe mag sirikal mane tiyo mane stable. Mutegno. Mane ji nyalo gombo to kanyara onyum to mar Nyasaye yie gwedhnago onyum nago gi jaher. Ne josel wonjore jarer. Ne ji gombo mondo bede basho gi joreru. Omiyo ne na very lucrative employment. Makala ke dia ko gweng to kapo ni nyako ni ma jarer to ne ng'ama lich mokadho. Ne okwan joma tindo. Okay. To ko abire yeka. Koro konyowa. Koro wachako bedo kaka oganda. Actually kinde no ne wan kod railway, ne wan kod posta. Gupaw mage jok mane nong'ere sana. Makiwa ng'ane tie railway to ndika gikawi. Ukawe kaka jomoko. Kech gini kenge giwacho ni jarer en ng'ama nigi pension. En pension en gima lich ahinya. Ja posta nigi pension mano ng'ama lich ahinya. Koro wan mano od ng'ane tie rer. Mano nitie kaka oketi. Lwasi to kod chenro mag retire ne chalo nade. Ing'eni ko chak kindiki tich to pachi ok par retire. Kore mane jok mariek koro gino chako mako pachi to ma koro ng'ane to koro ng'ane odhi retire. Iwinjo ni ng'ane odhi retire to onge ot. Iwinjo ng'ane onge koro ne ji ochako yanyorego. Iyanyigo. Mara wuoyo kama ji nitie ni onge ot. To koro moini ema koro no chako hinyo matin. Kichochopo ya time moro mane accident simre kabisa. To biro ketonwa inquiry e railways. Inquiry ni no bedo led gi Professor Musuva. Professor Musuva ni ema nong'iso reru ema koro ng'iso moi reru malongo kukureru ne investigating agent ma en commission ma olosi. Ema nong'iso reru ni wan gi pesa cho malo KBC ma industrial area. KCB ma industrial area. Mano okaw pes joreru te mag retirees no okaw te motere government. Mane miyo kawuono railways miyo wa udi. Miyo wa estates o miyo wa products ma worth 380 billion. Mondo chul jareru kaka pension because the government messed our pension scheme. To ere sigana mopondo ereru malit mamulo jokanyo mane otiyo ka gichwero luya ereru. Koro kanye mameno kaka wuono jareru ma pension achandore ke pension ne no kethore. To kawuono jok monego bed ni manager wa pension bende are also crafty. So jareru nyalo bedo ka 3-4 months kapok ochamo ng'owa pok ochamo pension. Mna kwa jareru machon. Ing'eno kwa donjo higa 2022 ne wan Kenya Railways. Koro watiyo kochopo 2006 to jomoko biro na Rift Valley Railways. Koro take over. Koro obedo privatized. Koro ngima ma jarecha ande olokre. Tich makare mareru ne en tij familia kata nyola to ma ne timore nade. Engineer Mbago kane koro obedo Central Workshops Manager. Kiti midwar de retire to penji no mara ine gi wuodi moro. Padanga kaw ni mondo donje tich. Ne kaw ke retire te kaw nyathini donje tich. Mane mino ka nyathi joreru thoth gi ti ang'owa ereru. Mane attachment momiyo kawuono kiwacho ni joreru ne dwa daji makono jomoko wacho ni idara itera kanye kane kwal gi otiyo ka okaw rwak kwal gi ereru kwal gi rwako wuon gi ereru ebo chako rwako ereru onyolo nyithindo ereru ko en ko oyudo opportunity rwako nyithindo ang'owa ereru. Nyakwaramoge erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuolo ni duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Nyakwaramoge jong wakaw yoyo madundo gi sani kaduogo taduogo kod weche mag tuke kik idhi mabor. Turquoise waters with